power to declare it null. Governor Mama Kweni Mutula Kilonzo Jr. oseo sirikal kalure gi gedo mar katengo jotuo mag Ebola ataro mar chik kod dwaro mar Jo-Kenya kata doho. Kaka Ibrahim Job lero mathoth ahinya e wachni, owacho ni e kinde twak ma osebedo ka medore pachoka, Jo-Kenya mathoth bende kwedo gedo mar kar tengo jotuogo. Nyasi mar ingo odichieng' madaraka e skund primar Mangwewa e kar chung' od bura ma Kibwezi West. Gavana Mama Kweni Mutula Kilonzo Jr. olero chenro mar gero kar tengo jotuo mag Ebola kaka timbe jowagunda kendo okowinjore ochungo Jo-Kenya. The establishment of the Ebola quarantine hospital in Laikipia is against the Madaraka principle because there was no public participation and Kenyans have refused. Kopogore kod weche mag Ebola, Mutula dwaro mondo sirikal okaw ting' mar jopuonjre 16 e masich mach manotimore e skund nyiri ma utumishi mayudore Gilgil e kaunti ma Nakuru, kolero ni sirikal okoseketo chenro makare mag arita e skunde. Wach makamano nosir kod Commissioner Mama Kweni Khalif Abdullahi. There is not possibility that the Kenya government can shift the burden of security of children to children. We cannot condemn the children. The government and administration must take responsibility for the death of those 16 girls and injured. Where were they when those 16 or other girls were choking in fire? Where was the administration? Kwa hivyo tunataka kuwatahadharisha wanafunzi wote ambao wanahusika na utovu wa nidhamu, ambao wanajihusisha katika kuchoma mabwawa. You are destroying your own infrastructure. We want to urge all the education stakeholders, you must abide by the Ministry of Education guidelines on school arrest. Weche mamoko kelo siem ne jonyuol e pachoka mangima mondo otel e keto ngima nyithindgi nyime, orit kwe e hot kendo omanyore mar kedo kod dang'ni mar paro. Pia akajiua hata nashindwa hiyo ni nini. But I'm saying tuache kudhulumu kina mama. Mkikosana tafadhali rudia mama yako, mwingine